oyudore timo gik makamago. Erego ng'at matimo timbego, erego siema nie chandego, eni mosemiyo nyithinda ok bedie kata mane sikul kata gidhi somo to nyithinda kethore aketha. Jehova penjo ni erego ng'atno, erego fula kiting'o badi, erego ang'o motime ngimani, bende in osebedo ka chandi wacha fula sani, erego sebedo komi ionge kod kwe, fule sani elela, we munge, fula ni en jachien mosebedo komi an kod gope pile kod pile, misiki baya, siki banda pile kod pile, erego fule lela, osemiyo dala kata mana gik madonje mabe onge, fule kawuono wach ni Jehova, kawuono ni afulo gima sando ngimana, mi ok anyal bet gi dhako, ok anyal bet gi dichuo, ok ohanda ok anyal sudo, erego. Duong' odok ni Janazareth. Esta nodwoke niya, en jasigu majasadha, ojasigu majasadha, koneno nyathi ng'ato kodonje koro gweng', odak mana ni mano to kiawa wanane, koneno kanyar ng'ato kende koro gweng', kiawa kano bedie dalano, koneno ka ng'ato chako ohala, owuondre no biro nyiewo gik moko, kodok to wacho ni kiawa wanane. Erego jasigu majasadha, ok odwar ni gir ng'ato mondo sudi, kelo Yesu raba kawuono biro rucho gi mondiko e nying Yesu Janazareth, musumal moguro japuonj biro pudho oko, wang'eyo Yesu jagaw lichier mar choke Janazareth, muga moromo en karatego. Mumba kona ni teko ne chalo teko jowi, mano Adonai Ebeneza Elgiboje Avashalom. Jasigu majasadha kataram ne par ng'ato, wan kod Yesu geno kawuono jakondo mula. Jasigu majasadha kataram ne par ng'ato, wakelo Yesu duoko kawuono ni ng'at manoduoko wuoyi, kanolewe liete mag jomotho e piny Jogerasi, odhumo kisungu madongo mag mbalariany, min gi to notweyo suka kanotweyo nungone, sama notweyo nungone kogo tong'o ni nyathine chieng' moro norese dalane, nolokre kaka resruok ne dalane. Karaman jasigu majasadha to ne pimo nyathino, wacho ni ma to ok nonyiew kata mabati achiel ne dalagi. Be ng'ato winjo ka man jasigu majasadha liwe, wacho ni kawuono asefwenyi jasigu majasadha, ara ine mimiya asandora kod tuo, kawuono ni aluongo Yesu nyamrerwa, ng'at manopar wuoyi manolewe edho yawo higa 38, ka ng'ama nyalo lime ne onge sama nosa oromo. Jehova wa Yesu wani ok deki bende ok omondi, sani kochopo to jasigu majasadha biro dong' gi wich kuot e lela ka piny neno. Ibiro ting'o nyathi e tiendi ma jasigu majasadha wuor nono, ma nyaka mama manowachi ni ok doting' nyathi e tiende